Erokamana nya Liliana Beta kwa mlipot makamana wadhi nyime kama kapingi madhialo de chieng mar mond liete World Widows Day da moro ma jagni praboro ma en chiliele gweng ma omindie kar chungod bura makarachuonyo ma osebedo ka ojote ot marach koroido resruok bang' yudo ot manyien ma ogerne bwo chenro mar siro mond liete e counties makaluo ma itayo gi apisi ma jagoro mogirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo ma en report mar Alia Beach. Tarik 23 dwe mar auchiel higa ka higa pengi madhialo odiechieng mar mond liete ka irango pek kod midhiero ma mond liete osebedo ka kale kinde oganda kod okenge monego bed ni keto mar konyo mond liete koro gwenge e gweng ma omindi location ma Kanye Pire ka chud bura ma Karachuonyo Mama Rispa Nyalek ma en jakanyo mar Chakotek Widows osebedo kodago ngima matek mar chan kod dhier nyaka ne wuon pargi magoro lalgo kendo achiel kuom pek ma osebedo go en dak e ot marach mosebedo ka chwere kinde mag koth dayo no koro noyudo fungruok maduong' e kinde ma koro pengi ma ingo odiechieng mond liete bang' yudo ot manyien mane ogerne e bwo chenro mar siro mond liete ma itayo gi apis jagoro mogirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Anago erokamano mokwongo ne Nyasaye anasetagora mang'eny tagone wuod yuora erokamano Raymond Omolo ka jokalo gi ndege wiya awinjo nogedo beta togedo ibo togedo fangano togedo sindo tanto we aka kora penjo kare Kanye Pire na nyuolo ng'amo nyuolo na wuoyi agoero kamano koneno ne en agonero kamano mang'eny to oda manyo chantie chwer ma kata kama tede maonge wuod miyo no Odhiambo Nyalek masani krone piny nyaka ne yud masira mar apaya wacho ni ngima kosebedo negi mayot kata matin kaluwore gi chan mokwako dalagi kendo koni mond liete mathoth neno matek imire kuonde magidake to wapo ka Dr. Raymond Omolo pies marwa jali maslahi mar mama ogero ne mama ot ma ana wuon no kanyal chopo mondo mi agerne ne chwer makata tate ni ne chwer makobede ode ka risa nyathina sudigi koni kothgoi ta kone ne mama kanyo chike besen ne kechu chwer mang'eny koro watimo mana kamano mopoka sani odiechieng ma kawuono ni mama oyudo ot. Ruoth malworano Israel Amadi bende yango pek ma chiliel no osebedo ka kale ka okoni nitie mond liete mathoth e alworano maonge kata kuonde mag nyalo jote mawinjo bende konyogi. En miyo machwore notho chon ot mane odake ne en ot machwer ne en gi nyithindo ariyo achiel nosetho maduong' ma en go bende isoso nodakre entiere to kokonya ahinya koro e low community akawo thuolo ni mondo ago erokamano ne ranyisi maber ma PS otime gweng'wa ka ma dhi miyo mama ma notini bedo gi geno nikech ka koro nindo kama ber odhi bedo gi geno maber nikech kata ko obro medo kodak mond liete kale chandruoge mang'eny achiel kuom gi being udi ma the problem is being solved moko kuom gi bedo gi problem mar puonjo nyithindgi. Chenro mar siro mond liete apis jagoro mogirore migawo mar arita pacho ka Dr. Raymond Omolo osebedo ka dhigo nyime e counties makaluo mar neno ni mond liete bende odago ngima makare kinde oganda. Giromo kamoro achiel to gi exchange ideas giwilo paro mabecho ma gintiere godo gigoyo mbaka ging'iyo kaka dongruok gi midhieji magikale gigudho wach kamoro achiel. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.